grang na kwany mo kanyango makopio jago katuma ntiere kod penjo o penjo ni en adier ni ka intiere kod paro kata lete chunyi ti madho kong'o to paro gi ok chak bed kendo. Wacho ni ka intiere kod paro sani wan kaka oganda makedo gi weche mamero ji e boma mar Kisumu nitie gima sani wapuonjo miluongo ni myth versus fact. Ma en puonj mayango adier to gi miriambo. Mae gima osebedo ka wachore ni wadhi amadh chupni moko adek wiya bro wilgo. Mano en miriambo nikech kiny kapod ichiew to shiti cha pod iyude mana kuma ni weye cha. Omiyo kiny pod imedo mana fwale idhi kode mbele. Wach ni kiny no pod ochako tamo wang'i pod ichako imadho. Omayi mana thuolo mar yudo muda mondo ibed piny mondo ilos shughuli kata mana sida mane thagini. To kendo sameno koro pod iketo shida ni tenge, tiyudo ka shida moko bende koro medo donje. Omiyo kong'o kata mana tiyo gi yedhe mamero ji ok gin solution ne shida moro amora. Ka nitie wach ma ng'ato moro amora ni godo kata mana paro machandi, to nitie yore moko moyangi ma ng'ato nyalo manyo godo paro kuom joma dongo, kuom jogo moluore, moherore godo, familia, to kata tinde nitie nyaka jolony ma tinde miyo ji puonj to gi kony mar emotional support kata psychosocial support. Janeno machielo kende ni Claire Odhiambo. Wacho ni owinjo pile ka ji osemadho kong'o to chako wacho ni onge. Koro penja na nyisi ni to en ang'o ma onge ga ma jokong'o wacho ka gisemadhe mano kang na keti tesre go ahinya. Kata mono Joseph Otieno be ni gi penjo. Openjo ang'o miyo njaga donje wich moloyo yedhe mamoko. Koso dibed ni odonje remo koso odonje buongo. Ka wacho wach mar onge no mai kati kono mana nyathi ja klas achiel ni wuothe ka ng'ama omer kata tim na drama kata ni timo drama to wadwa timo drama moro ng'at man momer to onge mana kaka wacho no onge mantie. To samoro tinde wabet piny to wang'iyo ni adier sami se donjo wach kong'o gi yedhe mamero ji onge gi ber moro manyalo wuok e ngimani mane onge no nikech en mana medo kelo matatizo, en mar kelo chandruok mar rwako dhiere udi. Omiyo sami chako madhe no to onge biro beto mang'eny nikech ji moro amora samoro kata mana familia biro weyi koro in kendi. Omiyo onge no ng'eny ga kabisa. Wanyalo chako wuoyo ewi njaga. Nonro nyicho wacho ni kwan mar jogo ma madho kata makuoto njaga e Kenya sani romo 1 million. Mae en wach magi jok ma gin in addiction. Ma en wach makoro nyaka wabed ka waluor kabisa. To achiel kuom wan kaka jolony gi ma waseyudo ni ewi njaga kata nonro nyicho wacho ni jogo manyicho penj ni to ang'o momiyo ne giyiero njaga. To ng'eny gi wacho ni mae kalure gi weche ma samoro jotendwa kata mana jogo matayowa e pinywa kae wacho kata mana ndalo mane ncha campaign odhi. Ok dang' awuoyo weche mang'eny mag siasa lakini nyalo paro campaign manyicha wae wach njaga ni nyicho odwa hiadhore mang'eny. To magi gik ma samoro rowere biro koni nikech magi jok madongo ma wang'iyo, magi jok mosesomo mochopo okenge mang'eny, magi jok ma joma tindo ng'iyo kaka role model. Omiyo magi gik mane giwacho ni noketogi kata mano wuondogi. To kani penjo ni to njaga ni odonjo nade? Yedhe duto mamero ji mana kaka dend dhano, gimoro amora ma dend dhano nyaka donje obuongo, nyaka donje remo. Koro seche ma omedo tiyo gi dendi ni iyudo ka dendi bende medo tiyo, iluongo scientifically iluongo ni addiction. Gimoro motime dendi cha pile iyudo ka okang' ne medo mana dhi mbele. Omiyo imedo mana tiyo gi mang'eny mochop kuma ochopeno. To ka wang'iyo yedhe te mamero ji ni tiyudo ka ni njaga ni ene mantie kuma koro kochopo to otimo gimiluongo ni permanent brain damage. Kendo nitie kuma koro kochopo to kata mana thieth moro amora ok nyal konye. Kata koro ipimo kata gi kong'o samoro ng'ato nyalo yudo thieth kata mana moko go to gimalit gi njaga ni nitie kuma koro kochope to chope permanent brain damage manyalo bedo matek thiedho kata mana miyo ng'ato konyruok. Apecho bende kang'iyo kata nyabuona MC